Oimore Nyakoromogi saa 3 mar otieno intiere kama kare mar mondo mi yud weche manyien mabende wasebedo kwaluo ni odiochieng' ma kawuono maduong' mabende waluo ni kawuono en mabende otenore kod mo mar tedo kata modhi mag tedo yangore ni moko modhi manokele pacho ka indiga mokadho gin mago mabende ok ochopo rang'iny madwarore matiende ne gionge kod gigo mabende puodhogi mondo mi ti kodgi e pacho kaendi wach mabende ne waluondo chieng' ma kawuono jogo magin jopuonje mabende puonje mbalariany odhi nyime kod ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono pod gigo nyon kata bed ni doho ne ochungo ng'anyo gin giwacho ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi. Duond bura mar UDA bade ma Nyanza bende koro wacho ni giikore ni gibiro keto ng'ato mondo mi ochung' e kom manowe kod Opiyo Wandayi mano kar chungo bura ma Ugunje e yiero mabiro biro e kind kombe mamoko. Mago bende wantiere godo kaendi kaachiel kod yie mabende nolosi mokutielo mokwongo e Kenya kaendi e gwenge ma Kisumu Uhuru MV2 bende koro chako tijene odiochieng' ma kawuono ka bende en achiel kuom gigo migeno ni biro bero weche mag ohala e gwenge mag Nyanza piny Kenya to kod bende pinje malibamba mobiro bedo kochwale mwandu mopogore opogore magi to kod mamoko mathoth magi weche ma omiyo pek. We did as per what the mandate of Kenya Bureau of Standard is, and that is reject any non-compliant goods that get into the country. Bad migao mar KEBS golo wacha kayango nitie motedo mane ochope pacho ka marang'iny margi richo kendo kegi ne jopiny mondo tigo. Obey, respect and submit to the rule of law. Gai manyien mar obila Douglas Kanja ochako tich ayanga ka jatend Kenya William Ruto onyise ni nyako michik luor. We can have such an investment for this country, just like this one, which will change the dynamics of movement of cargo in the port of Kisumu and in the region. Meli mokwongo molosi e pacho ka MV Uhuru 2 ochako tich ayanga bang' sidhe e wath ma Kisumu e nam Lolwe. Nyakoromo kaka pile laiwa duto mag tudruok gin mago ma oyaw kendo nyalo loso kod achiel kachiel kimia pache weche mopogore opogore mobedo kwa kelo nigi lak sechegi mana achiel kachiel e YouTube, Facebook ka achiel kod X mara Ramogi TV, Facebook mara bende mar Ochieng' Emmanuel ka wago kod mbaka kendi mia apachi. Nyalo bedo kalokonwa weche manyien gi lak sechegi en Belinda Adhiambo machiegni. Duol mochung'ne ng'iyo rang'iny mag mwandu e pacho kaendi KEBS oyango ni modhi mag tedo ma ok tin na litas 293 mane piny owacho kele pacho kaendi higa mokalo rang'iny mag ni piny kendo ok ber kod ngima dhano. Jatije mar KEBS Esther Ngari wacho ni KEBS ne ok otimo nonro ne modhi mag tedo mamoko maromo lita milion 33.6 mane okel e kindeno. Gino makelo luoro ni rang'iny mag modhi makamago bende ni piny kata dok ni gisebede chiro kuom thuolo mar higa achiel. Jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Nitiere luoro ni oganda jo Kenya osebedo katiyo kod modhi mag tedo marang'iny gi ni piny kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Ka oloso e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne ohala, jatije mar bad migao mochung'ne ng'iyo rang'iny mag mwandu kata KEBS Esther Ngari oyango e lela ni kuom modhi mag tedo mantiere containers 44 mane okel pacho kae kod sirikal, containers 8 mag modhi mag tedo maromo litas 293 ne okochopo rang'iny maber kod ngima dhano ni mar ne gionge kod nyinyo mag vitamin A. We tested 8 consignments and the results that we have showed failure. And we did not release those goods. We rejected the goods. The results indicated insufficient levels of vitamin A in the final product. They did not contain sufficient amount of vitamin A as prescribed by the standard. They are substandard. But there are 73 consignments in total. In the 44 consignments, you took samples, 8 samples from them. And in 8 samples, 7 did not have vitamin A, and then the 8th one had both insoluble impurities and vitamin A. So just for clarity purposes, that is to say, out of the 73 consignments, none of them is fit for human consumption as cooking oil. Esther Ngari lero ni bank KEBS timo nonro margi
kendo yudo ni modhi ma kamago rang'eny margi ni piny, ne gindiko ne bad migawo mar KNTC mondo owang'gi kata odwokgi e piny mane onyiewgie. Kata kamano, KEBS oyango ni ok ging'eyo kane owang' modhi ma kamago kata oyo. I want to indicate to the committee that when we communicate ship back product or reject, we even indicate we destroy at your cost as an importer. So we do not destroy the product as KEBS. The importer is supposed to provide the resources for the destruction of the uncompliant products. Ngari bende onyiso komitino ni KEBS ne otimo nonro ewi containers 8 kende kuom containers duto 44 ka olero ni ok onyal yango ka modhi mag containers mamoko 36 maromo litas milion 32 ni rang'eny maber kata oyo. Mae kelo luoro nyalo bedo ni modhi mag tedo maromo litas milion 32.6 mag containers duto 44 ma osechwal e chiro rang'eny gini piny kendo ok ber kod ngima dhano. A normal situation, once goods arrive in the country with a certificate of conformity, we do not intervene and do sampling. That is the normal situation. We release the product based on the certificate of conformity. You want to tell us that the others which were out there were to just be released to KNTC and be supplied to Kenyans without you following up to know this was part of that consignment and you can do nothing about that? Wich bar machielo en ni containers mamoko maromo 29 mag modhi mag tedo pod okwamo dho wath ma Mombasa higa achiel nyaka ne kel gi pacho kae bang' wek kembego rem chwalo obok duto madwarore. Maling'ling mar wayango ni modhi ma kamago nyalo kethore bang' higa achiel e gwenge man kod liet mamalo kaka Mombasa. Dweche buora bang' piny owacho yie kendo goyo bade piny ni ne giuso ne oganda jo Kenya mbolea mabandia. Piny owacho kendo ogo bade piny ni ne giuso ne oganda jo Kenya modhi mag tedo marang'eny mag ni piny maromo litas milion 20. Chris Owino, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Sowino Douglas Kanja ochamo mumaya kaka ogai mar obila kendo koro chako tich. Kanja ne ochamo mumaya chenro mane otako ogai mar doho bang'e odhi e nyasi mar Sidhi Ayanga, nyasi mane obagi kar jot ma jatend piny e bore Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto tiyo gi thuolono mar nyiso Kanja mondo mi oti kaluwore gi dwaro mar chik. Jatend migawo mar Arita Kithure Kindiki ne omiyo Ayanga mwandu mag tich. Country with integrity, professionalism, and dedication to the welfare of its citizens. Equipment, all of us, irrespective of who we are, the offices we occupy, our status of whatever nature, obey, respect, and submit to the rule of law. It is a cardinal principle for us to secure our democracy and to remain a stable, progressive nation. Par migawo mar Okwach Kicho chikore mabor kod wach mar ndhiyo rowere adek e kar dak ma Kitengele County ma Kajiado. Jatatije ka bar migawo no Amin Momedo yango ni onge ng'ata mobila ondhiyo kata loro ne tok chik. Obila osebedo ka idore tago maliet kaluwore kod lal mar rowere adek magin Longton Jamil gi wadgi Asmal Longton gi Bob Njagi. Jadek go ne olal wuok tich ma tarik 19 dwe mokalo. Kinde podi ok oyud ndachgi nyaka sani. Kamino chiwo lerno e kinde mane ogai manyien mar obila Douglas Kanja ne chiwo twak mare mokwongo gi jofwambo bang' kawo PC. The National Police Service is not involved in any case of abduction. Our duty and responsibility is to make sure that whoever is involved in abduction is apprehended and taken to court, and to also ensure that the abductees are saved and we bring them back alive. We have received a couple of complaints that certain peoples have been abducted, including the so-called the Kitengela 3. We have taken upon ourselves to ensure that the matter is investigated, and it is still under active investigation. So mine is to reiterate that as officers of the National Police Service, we are not holding the so-called the Kitengela 3.
They are not in our custody. We are going to deploy technology so that itusaidie sisi kuweza kufanya kazi zetu. Wakora wote aina yote ya wakora, we don't have space for them. Na nikasema iwe ni wale wezi ya mfugo, iwe ni wale wanapaga jama mbaya mbaya huko ya terrorists, yote hatuna space. Ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany kod jotije odonjo odiochienge mar ariyo kawuono kapod giramano nyaka gidhi nyime gi ng'anyono kata bedo ni donyo osegolo chik mar chuge. Donyo geng'o kuom thuolo chenro mag bago ng'anyo kochakore nyoro. E twak mar gi mbalariany ma Nairobi, tend jopuonj go e bwo riwruok mar UASU kod KUSU giwacho ni ng'anyo dhi nyime nyaka piny owacho winji ywakgi. Of September is not affected. We are not calling for any industrial action which is new. So we will abide by the court order. We will not issue another strike notice. We have already issued the strike notice. We issued it way back. And that court order is not retrogressive. This should be understood. So as these members stand behind me, they are in a legally protected strike. So we shall continue in this strike as long as the government wants. Kawadhi nyime duond bura mar UDA bade Manyanza okoni gichano chungo ng'ato elaro komod bura ma Ugunja yiero ma adundo michano tim mondo mi yud jal makao kar Opiyo Wandayi masani jatend migawo mar teko. Kotelne kod jakom mar UDA bade ma Homa Bay Kennedy Obuya. Jotelo go lero ni kaluwore kod tudruok malach ma duond bura mar ODM kod UDA ni godo gigayo mbaka mar bedo kod winjruok ewi kombe mani nono. Jagoro maduong' ma UDA Hassan Omar owacho ni jatend duond bura mar UDA kod man mar ODM bende nyaka bed gi winjruok ewi jochung' ma dhi dwaro lemo go. To this agree, the rest will fill in. We will be filling a candidate. I know there will be consultations led by our brother here, the SG, Hassan Omar, Mheshimiwa. But that is what we are planning on the ground. And when the whistle will be blown, we will be ready to go and camp in Ugunja. There is nothing that can divide us. This is simply, in those words, a possible friendly match. We'll also be running a candidate in Msambweni. We'll run a candidate in northern Kenya. We'll run a candidate in all the 11 by-elections that we will have. Waromo kawuono kendo wawacho ni wadhi tiyo kanyakla kwariwo party leader marwa men Dr. William Samoei Ruto kuom alam jip kod sire yo mora mora mwanyalo. It's also a place where we find other truthful men, people who will commit to support and they will follow to support. Our president will have overwhelming support of Nyanza. So let's just join the president in building a peaceful nation. Wadi Migori. Tendarita kue kotenore kod tendo bura ma Migori dhi nyime kod timo nonro ka otenore kod masira mar mach manyawango kar keno manosto mar od burano. Speaker ma Migori Christopher Osana oyango ni obok mag od burano moting'o lipode kochakore higa ma 2013 ya 2017 ema owang'. Osana wacho ni obok go thothgi gin mago ma janon buge kod migepe mamoko ne osenono kendo nyiso ni onge lal maduong' ma gikelo. Speaker no wacho ni gimokelo mach pok oyangi ka bende nonro pod dhi nyime. Nyaka gi sechegi nonro ma wasetimo yango ni majno ne ok oketho mwandu
wa duto. Kar keno no ne nitiere kod obok ma oting'o gik mane otimore e od bura mokwongo mar 2013 nyaka 17. Moloyo, dewaher mar kono jopiny ni chenro mar od bura ma Migori ok oyudo ng'ikruok moro amora, kendo tijewa ma chik oyienwa kata mwatiyo ne jopiny dhi mbele kaka pile. Nonro serumo, to wabiro chako luongou mondo unyis jopiny gima dine kel majno. Bugewa ma watiyo godo, mwatiyogo e yore mag kwan nitie te, kendo asenyiso jofwambo monenogi. Koro ma ng'ato de wach ni wang'o kipandego gimoro, mano kaweuru kaka thuon jamiriambo. I want to assure you that as members of County Assembly will ensure that we don't put anything under the table and make sure that all the effects of this fire are brought to book. I want to assure the public once again that we are committed to making sure there is transparent management of this assembly, despite efforts that might be trying to bring it down. Kadhi weche mag nonro eni nonro oyango ni jopuonjre mayawuoyi mapacho ka ni kod skunde mabeyo man kod kuonde somo manigi lony mamalo moloyo skunde mag nyiri e pacho ka. Ma nonro mogol gi riwruok mar Usawa Agenda mabende yango ni kwan mar jopuonjre mayawuoyi mayudo sir mag somo ni malo kipimo kod jopuonjre manyiri, gino magiwacho ni duoko piny kwan joma mine momako thuolo mag telo e pacho ka. Lydia Okeyo nigi ler. Now a public document. En nonro mogol gi riwruok mar Usawa Agenda oyango ni jopuonjre mayawuoyi ni kod thuolo makare mar somo e pacho ka ipimo gi jopuonjre manyiri, kata obedo ni joma nyiri thoro tiyo maber e sombgi e skunde mag primar kipimo gi yawuoyi. Kaluwore gi nonro no, maino osebed ka ikete gero skunde yawuoyi ma pacho ka man kod kuonde somo moger mabeyo kipimo gi skunde mag nyiri. Atamalo 61.5 mar skunde yawuoyi ni kod labs mag chemistry, kata atamalo 42 kende mar skunde joma nyiri ema ni kod labs go. Atamalo 51.3 mag skunde yawuoyi ni kod labs mag biology, kata atamalo 35.7 kende mag skunde nyiri ema ni kod labs go mag biology. It's clear to us that girls are facing discrimination in terms of our investment. And so it's a call to government and to the people involved in distributing resources, also the head of those schools, board of management, to ensure that even those girls' schools get enough resources so that our girls can perform better. They have computer labs better than the girls' schools. They have more teachers for every examinable subject than girls' schools. They have more examinable subjects than girls' schools. And you can start to see why the learning levels for boys at higher levels are now better than girls. Nonro ni manotime counties 47 duto ma pacho ka oyango ni kwan mamalo mar jopuonjre ma yawuoyi thoro yudo sir mar somo kata scholarships ka ipimo gi joma nyiri. Atamalo 4.7 mar jopuonjre manie skunde yawuoyi yudo sir makama kamago manyiri gin mana atamalo 3.7 kende. E kinde chiwo report makamano, jatatije riwruok mar Usawa Agenda Dr. Purity Ngina olero ni nitiere dwaro mar jiwo kendo siro som jopuonjre skunde manyiri bende mondo mi omigi siso mar timo maber e somo moko ma ithoro neni gin mag yawuoyi machalo biology kod chemistry. Girls schools, you see they clean more, they do better in terms of sponsorship by the church, where the church stresses on more morality education, and that is good. But then you see now they get less of the STEM-related facilities. And that shows that the beliefs we have as society are being entrenched in our school systems. Oyangore bende ni joma nyiri thoro tiyo maber e skunde mag primar ka ipimo kod jopuonjre machuo, ka penjo maduong' en ni ang'o maloko weche ka joma nyiri dhi mbele gi sombgi. Achiel kuom wechegi oyangore ni gin EMOU ma joma nyiri yudo ka gwenge ma Omar Okak ni kod namba maduong' mar jopuonjre ma yudo iego kapod ni e skunde. Gino mamedo kelo ng'ikruok en ni matin ne nus jopuonjre manyiri ma yudo EMOU ema yudo thuolo mar dok e skunde ka thothgi to donje keny kapod gitindo. Challenges such as deep-rooted cultural norms, gender-based violence and poverty persist in some communities, discouraging girls from continuing their education
and reflect broader societal discrimination that education seeks to dismantle. Kwayo maichwalo ne Uganda en mondo miduok joma nyiri e skunde kata obedo ne giyudo ng'ikruok kaka yor neno ne gibedo kod ngima makare e kinde mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Koromogi ntiere paro mopogore opogore bende ido gi lak seche gi tenore kod weche mosebedo ka kelo ni gi lak seche gi. Samuel Awida ng'isa ni Emmanuel en ng'adruok koyiech dak ni UDA oikore dhi laro kom od bura ma Ugunja. Jok madhiro paro machungu jachung' e yiero madundo Ugunja kata kamoro amora e piny Luo odak gi miriambo maduong' e chunygi kendo en ketho saa. Ok apar ni tendi UDA nigi thoche malaro kom moro amora e kuonde ma ODM nigi mbi kata oikore kata ka giikore ketho pesa. Mano Samuel Wedero kamano kuom kete Ramogi TV. Kawili Mike senior intellectual wacho ni Chieng' Emmanuel abet piny mos kod wuode Than Pito Chieng' gi min gi Roslyn Nyar Kano Kobura, baba gi japuonja Willy Nyapoya gi Mkaudha gi Brenda Owito min Mike Hazard Nyarugis kanyo. Wacho ni owuoro piny Kenya ka iusonwa yugi pile pile to wang'iyo go mar mono kubogo atek ni chiemo ochiek. Erokamano Kawili Mike senior intellectual kuma paro ma chal kamano ong'isa ka nena eyo makare. Nginji mathoth mabende nena Galaxy kendoro ote mana kang'iyo mapepe moko mjoma bende osoro pachgi kaendi. Willy Sodembe wacho ni Chieng' Emmanuel kawuono chakro kinyi asebet piny kaneno chenro mopogore opogore mag Ramogi chake gi ru piny nyaka sani. Acho ni sang'wen oloko tanga odhi neno opira kata kamano owuoro gik ma piny owacho timo ne oganda ne ni mo mathoth kamano donje pacho ka to bang' higa achiel kore kitimo nadi kore kiyango ni gin mago mok ni kare. Kamano ng'ato biluongo ni Sheriff Bazu wacho ni biro nena achiel kachiel ka intiere gwenge mago mag Kisumu kod James Ouma Nyalgunga, mama gi Nyadudi Masio Kuto kod Belinda Mokech mar Bokech Schools Akarde na wacho ni gintiere Kabunde Asego. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Kikidhi mabor nyakwara mga Jwang pod wantiere kod mathoth ma ikoni chenro mar Oyimore. Jiomotion na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Aza ndege yako to the highest multiplier. Shinda 50,000 kila siku. Halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Log in to shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino. Alafu select transfer to casino, Then weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kachwani tu. Halafu click transfer funds ili kuconfirm. Click on casino na uanze kucheza Aviator. Usiache pesa ikupite. Jiomotion na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Akina mama wenzangu, leo nawaletea discounts za maajabu. Citizen Duka the home of discounts inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 500 ml Quick Choice Milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab Home Baking Flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters Fresh Fry Cooking Oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya Basmati Rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukuambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye ko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. Yes, on est
obedo mondiso maratari chenro mar tiedero. Wakelo ni sigand ban maduong' mar DDC Milimani Park. Kendo wadhi kelo ni social media segment kawatang'uri kaka jigongolo jichamo to. Abuli TBT takeli modern rumba kete mana Ramogi TV. Aboy handsome mama we wacho ni keep it locked. See you there. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Kata bedo ni piny Kenya nigi lai moketi ma chenro mag thieth makare, jotuo pod kadhe midhiero mathoth mikelo kod deko machwalo omenda ne kuonde thieth ma pacho ka. Ma en kaluwore kod lipot mochiw kod migawo mar thieth komakore gi riwruok mar USAID to kod riwruok mar PS Kenya monyiso nitiere midhiero e yore mag chwalo ler kowuok kuom kidieny achiel nyaka machielo e sekta mar thieth. The many Harambes we used to hold in the past was for school fees. But after what we did around education, that problem has, there are no more Harambes anymore about school fees. They are very, very exceptional situations. The only problem that we still have is Harambes around matters health. And that is why it is important for us to solve this health puzzle. And it requires the concerted effort of all of us. We noted that despite the Digital Act and attendant regulations being in place, counties are still facing challenges in effecting digital transformation, with majority of public health facilities not having ICT infrastructure, reliable power, connectivity, and access to fiber optic internet. And this will impede, Your Excellency, the health facilities' abilities to utilize a digital superhighway, including claims to SHA. We're getting a lot of cases of mental health issues. I'll give an example. Nairobi Funeral Home, we would get maybe maximum 10 cases in a month. Now we're getting 30 after April. We want to use our CHPs to look at these indicators at the lowest level onto the ICHIS model. During COVID, there were psychiatrists and psychologists who had been deployed by the ministry. Now they are back at the national level. I think it's something that we should not ignore. Wadhi Homa Bay, piny owacho mamalo dhi nyime gi chenro mar kawo kwan le manie kar rito le mar bunge mar Ruma e kaunti ma Homa Bay. Chenro ma itimo e kuonde neno le manie pacho ka en kaka yor konyo e tego sekta mar limbe piny Kenya. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler mar wachno. Sirikal kokalo migawo ma ochuno rito le mag bunge pacho ka osebedo ka timo chenro mar kawo kwan mag le manitie kuonde rito le mag bunge mopogore pacho ka, kendo chenro ma kamano osebedo ka dhi nyime tok higni 2. Chenro no piny owacho geto ng'iyo go kwan yie mag le mag bunge, chano chenro ma opogore mag piny owacho e kuonde neno le mopogore pacho ka, kaachiel kod ng'iyo ngima le madhi maber e kuonde ma oketgie kod mago mangima gi ok dhi maber e kuonde mag rito le. E kar neno le maromwa manitie kaunti ma Homa Bay, chenro ma kamano ne ochaki odiechieng' ma kawuono kendo itieki odiechieng' ma kiny. Wildlife count is a continuation of the National Wildlife Census 2024-2025. We started in June. There was a launch on 19th of June. We need the information to inform the decisions. That is very critical to make sound decision in terms of management, conservation of our wildlife. We specifically need the data on species numbers, the spatial distribution, where the animals are found in space, like in particular the Ruma National Park.
kaluwore gi lach mar kar neno le mag bunge mar Roma. Chenro ma kamano piny owacho ni tayo konde kalapapla mar neno ni giro kwan yie mag le manitie kar neno le mar Roma, ka bende gitiyo kod yor lony manyasani e kawo kwan mag le manitie kar neno le mag bunge no. The reason to why we do helicopter census in Roma National Park and other a few protected areas is because of the density of wildlife, and number two, the essence to make sure that you have a clear visibility to what you are counting. In the Roma National Park, we have endangered species that occur here that used to be in other parts of the country. Like in this census, we are looking forward to have increase in number. We use peer-reviewed scientific methods to conduct this service, and we have different species require different survey methods. So here in Roma, we are doing the helicopter survey, where we are counting the large mammals. We use technology, modern technologies, to convert that data into an actual report, which include maps and figures and graphs. Apisa semigawo mochung'ne rito le mag bunge koni dwaro margi gi chenro no biro miyo ging'eyo kit le manitie Roma National Park kod kaka onego bed ni ritogi mondo kwandgi omedre. Carrying out this census to us as management is very important in such that whenever you understand and know that within the park you are managing or conserving this kind of species. Whenever now we're going to make a comparison in these numbers, for example, what are the giraffe numbers compared to last time? Are we improving in terms of registering new numbers, higher numbers, or we're reducing, and what would be the threat? So to us, a census is very important in particular management aspects that would go hand in hand in managing the entire park. So then you are either going to minimize the threats or you're going to make the population robust and secure. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoro kaka na singo ni saa achiel chindo marangi chwero ni kochopo saa 3 chindo mar oimore tene wadhi bedo kod sigana molos gi thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo. Kaka juma ka juma okel ni chindo mar gin kanye kawuono wamenyo ni jafwambo ma Thiring'inyi mwalimu James Onyango Joel moyangore kaka JOJ. James Onyango Joel osebedo jafwambo kuom higni mathoth kendo ling'any mare Nyakalondo osemiye chia komuocho ngoro. Jatend chenro ni Walter Nyambaga miyo sigana mar mwalimu JOJ. Wimbo ambao ulitia fora katika anga ya muziki. Ani nyamburko kendo adhi manyo James Onyango Joel mondo abel kode wache wilai mage mag tich. Mosebede igni mondach e gari sahan mage moketie redio ema nyosa kachak monyongo dek. JOJ jafwambo matuklo nochako sombe kure. To somba won achako go to simbo aya Ambira High School. Tuke mag sinema mane otugo ne omiyo hape oleng'ore nyake od fwambo mar KBC. Bang'e kana wuok Ambira jogotera ni BBC ber koda to ne an ng'ama act omiyo ne ayudo the best actors award, the best English speakers award. Omiyo ne jogo okawai e radio koka puonj. E kaka noyudo sir kod piny British yudo tiegruok malach e weche mag fwambo. To koro jo British Council yema o sponsor to en ang'o mane omore fwambo? Na bedo gi gombo mama moro nitie nosenindo, Mama Christine Atieno maja odogola ma luo baba na wacho nengan an katieko somba Ambira High to nunene pikpik maduong' to pikpik no nating'e Elizabeth Akinyi gi joma tiyo KBC to ne koro nabedo gi gombo mar bedo jafwambo ka an Ambira nene anima andiko gigo duto motimore
ka jo ogo mpira to andiko ni ng'ane odum kama nyani ajogo wacho ni in wateri mna kanyo. Omiyo watudruok mare kod Agao Patrobas maneni kod lonye Kisungu to kod dholuo e okang' mamalo. Ani mana puonje nobiro nga timo program moko na luonge ni bi schools broadcasting koni mondo itim to bang'e koro awinjo ni ayudo ni osomo ni kata koda news kocha omiyo mano en product ma amor. Ere ting' ma intiere kaka jalno machungo weche manyien kapok odhi e yamo makoro ang' idhi somgi, ere kaka nilosogi makoro gikre? Gimoro wan kodo ka miluongo ni script, nyaka ing'e ni idwa chako kanye tibiro gik kanye, omiyo kapok idonjo e studio to mano gimitimo. Ere kaka ne ochako puonjo ji? Aloso, ing'ena an na opuonja kata train curriculum based educational programs. Omiyo ka KBC ni kindika gi schools broadcasting ondika kaka graduate teacher ne wapuonjo ji e radio. Ting'eni ne wan ganyang' nyong'o wapuonjo ji e radio. Anyang' nyong'o, Justice Okubasu, mago joma ne wan go. Omiyo wakinde mane ochako muocho e pado mag Zilizopendwa mane gido jodongo to kendo toyo gi aduwa. Zilizopendwa chande chalma achake 76 nyaka chil kawuono. Research mara kaka ne ubiro ka tu uyudo ka atmo research ng'en kawuono onyalo bedo kata tich ariyo to iyudo ni asaneno tich ang'wen mbele na koro atimo gik moko kaluwore nag gino madwaro tich ang'wen. Nitiere kidienje ma kata gik ma thum tinde timo e dend dhano kaka ang'o? Nyoso dend dhano gipuonjo opogore opogore. Mwalimu J.O.J. miyowa kaka Daniel Arap Moi ne ohero kit pado mage e redio. Daniel Arap Moi to en ga very careful kendo nahero sendi mag ngoma nong'eyo, omiyo mag ngoma go aketo aside nikech onyalo penjo sasa na ile siuni cheze koro to ang'eyo ni owacho mane tagoyo. Koro ne ang'eyo ni kara owinjo nga kogochona gotieno to owachona ni to okigona e thum makama. Nase study go bang'eyo gik mohero kaka Julieta uko wapi mano yudo naka. Ikruok mare kapok ochako chenro mane miye uma kendo miyo iwinje nyaka e pinje ma oko ne chalo nade. To ka en ng'ama ma ang'eyo ng'ano nyalo penjo mano ataketo ka yari taketi i script gihero program ni giwinjo kata America giwinjo kata Britain. Nitie ng'ama gochona ko a Britain Dennis Agot. Okoni Moi ne oore piny DRC mondo odhi osom rieko kuom Franco Luanzo Makiadi. Daniel Arap Moi Nyasaye chunye kama baya ema nowacho na Kongo ulijuaje yule novinjo program manatimo from Franco. To pinja nito ulijuaje hata mama yake tawacho na njatero gini en research si uende bas an kana de chingmane iki openye nito seik ngano awacho na podi koro wacho na de tabende gigo ma adwaro ng'eyo awacho nito jathum makama eri ne kanye jathum makama eri to idwaro through embassy mamarwa. Mwalimu J.O.J. leronwa ni owinjo dhok moinga auchiel. Anyalo wacho dhok Kongo bende maber to nopuonja French
i skul anyalo wacho, omiyo English bende anyalo wacho maber, Kiswahili. To ere kaka ne opuonjo ji e redio? Ing'en puonji redio tek nikech ng'ato penjo kacha gima kama. Koro iyudo ni ringo kaka kidwaro fuom jolony, kidwaro ng'eyo ni to gitimo gino nade, kata duoko machal nade minyalo miyo jogo mapuonjore. Omor kod wuode Joel William mokawo kit tich mar wuon mare motegno. Nyathi ma aneno koluwa en man kachacha, iluonge ni Joel William. En ka gik moko ni studio, o direct gik TV, o direct, o chungi kamera, ong'eyo. To en kod ote makende ne jofwambo. Jafwambo nyaka iwach adier ming'eyo ni iwacho negi adier. Gimoro amora mawacho nyaka bed gima nyewang'e. Wakawo thuolo mar sudo kuma puch nitiere mondo miwa chal mar kit pado mochano. Kaka ondik gi nang'eyo. Moko ondik gi dho French, moko ondik gi dho Lingala. Koro Limidani. Ang'eyo. Mwalimu James, kwan na osiepeni moko migeno ma inyalo migeno kabisa. Mageno. Injinia Sipe Mwakonyango en achiel kuomgi. Agene. Nitiere pado moro mapok ni wuok e studio ka ok itugo. Mano mane? Wachane. Mokolo na kokufa ema aneno ga ka donjo na ni chieng' mana tho, nikech gik mowachi i record no gin adier. Ni kata nyiri ma uneno gi nawe pesa, nawe kapo. Ng'en jomoko ok ong'eyo ni mokolo na kokufa tiende en ang'o. En chieng' matho ang'o. Nyakoro Magajwang' winjo kit mbaka mwabedo godo ni mokolo na kokufa tiende chieng' ma en atho tang'o. Jata chenro mari kum thuolo idur ne en Walter Nyambaga wuod Koweru thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Gisani oriti masani. Mano ko ibudho godong war gi josepe kane godwon mabeyo. Erokamano Walter Nyambaga kuom sigana mamit kamano. Kodonji weche mag ohala, piny owacho koro nigi geno mar biro chiero ohala e alwora ma Nam Lolwe e kinde kod pinje mag libamba, kendo nyuolo thuolo mag tije kaachiel kod chiero uchumi ma pacho ka kokalo e weche ohala kod mwandu manie bwo nam. Ma bang' chiwo ayanga meli mar MV Uhuru 2 ne kambi reru Kenya Railways odiochieng' ma kawuono e nyasi manobagi e log tich ma Kenya Shipyards Limited, kaunti ma Kisumu. Jatend migawo malweny Soipan Tuya kaachiel kod nyawadgi migawo mawuoth Davis Chirchir nokawo thuolono mar jiwo migepe duto mag piny owacho mondo tim machiegni kaluwore ni mano biro chwalo weche dongruok ne jopiny e yo mapiyo kendo gero uchumi ma pacho ka. Gavana ma Siaya James Orengo ma bende noywore nyasi no osingo matiyo machiegni gi Kenya Shipyards Limited e gero yiedhi ma ibiro chwal e dho wedhe ma Siaya. Meli mar MV Uhuru 2 ochako wuodhe mokwongo kawuono kowuok e pacho ka nyaka e piny libamba ma Uganda gi kit mwandu mopogore opogore. Kaluwore gi tend Kenya Shipyards, MV Uhuru 1 osechwalo modhi maromo lita milion 7 e pinje mag libamba, ka koro mae igeno ni dhi medore kaluwore gi biro mar MV Uhuru 2. Vyeti hivi vya mamlaka. We wish we can partner together in many other areas so that we can have such an investment for this country, just like this one, which will change the dynamics of movement of cargo in the port of Kisumu and in the region. MV Uhuru 2 operationalization will go a long way in improving the logistic movement in Lake Victoria Basin, thus enhancing trade in East Africa. We want boats, we want water ambulances. There's so many more products that, speaking for Siaya, we would require from you. She is a step towards realizing our goals
of improving regional connectivity, enhancing trade routes, and positioning our nation as a key pillar in the East African maritime landscape. The Uhuru 2 operation have commenced at a time when the government has implemented significant infrastructure investment around Kisumu Port. This includes the upgrading of the Kisumu Port, which is crucial for connectivity, connecting Kenya with Uganda and Tanzania, and all the way, of course, to Rwanda and DRC. The port has seen improvements in handling capacity, increasing its cargo throughput to over 127,000 metric tons in 2023. Jatend migawo ma jotich Alfred Mutua olando lokruok mowacho ni piny owacho geto kele sekta machwalo jotije ma Kenya pinje maoko. Koloso romo gi kembe ji giwegi mamanyo ne jo Kenya tije oko. Wacho ni chike manyien olosi kokalo tudruok gi jokanye sekta no. Achiel kuom chikego en kelo yo manyien mar ndikruok mar kembego kendo yor nyieno lesen mag kembe makamago. The compliance section of National Employment Agency is now fully staffed. We've ensured it is efficient to ensure that when they come to look at your stations, to ensure they're okay, it's being done in a very speedy and chap manner. No waiting, no losing time, so that you can get government to serve you and then you can serve the public. We talked about the working with the DCI agents and about the local agencies. Who are these local agencies? They have not come to us as the leaders of the association, and we tell who is working as a local agencies. Registered agencies in this country were about 1,574. And the only operation right now, as we are talking, is about 500. That means about 500 of them, they are outside there. If they are not working, what are they doing? Koromo gi tok weche mago halo bedo kakao yueyo kapok wadhi weche mago mag tuke ntiji mopogore opogore mabende nena gi laksisi gi ngisono Ching Manuel waluo weche manyien e chenro mar oimorero kamano Kevin Odhiambo wacho ni Ching Manuel anawuoro weche motenore kod chiemo michame Kenya ka ndalo moko ne en GMO sani koro sebedo nyaka modhi mopogore opogore wan waonge gi wach tekni wa yueyo erokamano Kevin Odhiambo kuom ote ma chal kamano. Millicent Atino Koth bende na ka intiere gwenge mag Kibera ngisano Ching Manuel wan wang'iyogo kata kamano weche motenore kod mo wabro tieko e iwa ka gimielo Koth Jarapogi kamoro ni Pentagon mano Kibera odiochieng' makinyi wacho ni Ching Manuel arwaki donjene mana 300 kendo kamano Millicent Atino Koth mano bende wacho ni biro timo odiochieng' makinyi gwenge mag Pentagon Kibera go Koth Jarapogi kamano kuom kete Ramogi TV anyari Alfred Oluoch awino Ramogi TV ler ahinya kan ungoe karungu kod baba na Paul Sime amoso baba wa Morris Simbe kainti Nairobi kamano kuom kete kaindi anti ngat malungre kaindi Ramogi donjono malera ahinya omor gi habari kabisa mae kosi nyargi Otis erokamano kuom kete Ramogi TV erokamano kuom lerona weche matimore e Kenya ka Anmin Pilot mar Ndhiwa erokamano Anmin Pilot kuom kete Ramogi TV nyakora mga juang kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikuni chenro mar oimore e weche mag tuke. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000 ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya sawa shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unazaambia nini watu home kulingana na hidro ya Jipange ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Shinda mamilioni. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore.
Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa. Sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushogilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Mondi yudu wenda mar Nyasaye majalimbe kaka sikiza tinu mari D*860*419#. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Ne teko mar chung motegno mar joot kod bedo gi chir mar kedo gi adiera. Inisiki betka kar mondo dhi many pesa onge. Yient jiwotho. Nyithindo chiwo paro kuom gik machandogi. Inne shida gi kite. Kawuono shida macha. Onge gimenyalo konyo kata chien. Geno manyien biro. Gik moko dhi bedo makare. Akwiri wadhi tedo dini kweda dini. No. To bang' kinde matin, gik moko duto lal nono. To baba donge dhi oloso pesa. Tango mo miugera kamae. Nikech miriambo. Baba okinyal wacho no gimine ni temo wacho no endi. Owuondu nango. Be joodno biro tony ne singo mar miriambo. Mana e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. I'll be on the phone. Niaje nyekwa Ramogi jua ngeso ni endi lineup chalo kama endi. Wanche gife massive dance cream elkaya chandeka chel koda crown cool deaf dancers yani jomi elmanti gi ngol maru njo lakini pod gi chamo danje. Wanche gi hype brayo to ichiki yani 1 2 1 2 wanche gi the fresh the DJ. Come back on.
And of course kochopo korka jangolo nyakoro mga juanga chilka chilo wantiere koda Boss MOG. Umekuwa taa penye giza. Eka chilo koda Eddie fuko pogregi mano wantiere achilka chilo koda Bad Buja. Machiegni timbe adhula ma Police FC obagora kumargi mokwongo e piny Egypt notelo ne tuge kindgi kod Zamalek. Police ne olo gol 1-0 e tugo telo mokwongo ka koro gidaro loch mag gonde 2-0 ka gidhi nyime tukego. Kapten margi Musa Juma ni kod adier ni gibiro timo makare, wach mosir kod jagol margi Patrick Matas. Long sana players wetu wajacheza kwa floodlight, so we have to adjust very quickly na tujue vile tackle hiyo game. So we are looking forward, tumejipanga kama team in a positive way and hoping that Friday evening we have to push and make sure that we move to the next stage. Piny Kenya idho nyaka namba 102 chung mag timbe mag adhula e piny mangima. Kenya idho tok yudo loch e tuge kindgi kod Namibia kendo wuok amodhi kod Zimbabwe tuke manotugi e dweni mar 9. Magi timore tim mar Starlets jotugo moko inga 17 wuok e pacho ka kochomo piny Spain kama gibiro bedo e kambi kuom thuolo mandala 11 ka gibago tuke mag osiep kendo giikore ne tugo tuke mag piny mangima World Cup Under 17. Timno nawi bendera ma piny Kenya kod jatend piny odiochieng' manyoro. Koro mogiro kamano kuom kete Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Aneno ka ji mathoth kawuono anena kendo gima yudo ka omako dhoji en ni gisebedo ka gichamo mo magiwacho ni ok ochopo rang'iny madwarore. Dhano mathoth kaendi miya paro ma opogore motenore kod weche mag gigo. Otentiere kaendi pod wamedo timo mos ne Zakari Muga Kamata mabende ong'ere kaka Odumo Nyang' wuod Kabondo ma Bay County kuom mito minode mama Ruth Ogada. Zakari Muga ma en achiel kuom jakom ODM ma Kabondo kuom thuolo malach kendo osebedo kobiro Ramogi TV ka enono weche mag siasa wa timo mos ne Zakari Muga kuom wach ma kamano. Bende Seth Ogalo wuod Mbeka Sipul wacho Ramogi TV menyo weche mag aluora kako winjore. Wacho ni kaka Seth Ogalo Foundation kod Miti Maisha gikore pidho yien e bungu ma Kodera Forest man tarik 26 gi 27 dweni. Gibiro yuoro ma pidho yien kanyakla mondo migirita aluora kamano kuom kete Ramogi TV chenro mar oimore. Architect Shiraku Akelo nyakwar nyapi kane wadoa hadweya kadongo. Wacho ni gidhi mana e udi ka weche manyien orumero kamano kuom kete kanyo kendo nyime kod nenowa e Ramogi TV chenro mar oimore. Nitie ji mathoth Rosa Aora kawuok Kasagom Ramogi ler an nyithinda te kaachiel gi jaoda Aora waneno Ramogi TV kamano kuom kete e Ramogi TV. Ng'ato nitiere kaendi ma bende luongre ka ni Nyaringa Alfred Oluo chinjo Ramogi TV maler ahinya ka intiere ungoe karungu kod baba ni Paul Sime mos baba Morris ka en Nairobi. Erokamano kuom kete Ramogi TV gin ji mathoth. Nitie ng'at ma bende luongre kae ni Kevin Omondo wacho ni penjna Millicent Atieno Koth kendo maler weche matinore kod gima wacho ni kinyo rwake. Millicent wacho kano rwaka Pentagon Kibra odiochieng' makiny gintiere kanyo kod Koth jarapogiro kamano Millicent. Apenjo ni ang'eni awinjo penjo ma kamano biro mi duoko mano gima kiny wacho ni gibago odiochieng' makiny kaachiel kod ng'at ma bende luongore ka ni Ramogi ma en schoolboy kawuok Awasi adonje budho kod min gi Rose kaachiel gi Dani Jane. Kamano kuom kete kaendi Ramogi ler kabisa Samli kawuok Osogo. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Ramogi ler ma Sam Nyongesa kantiere St Peters Mumias. Erokamano kuom kete Ramogi TV gi ji mathoth. Ng'ato luongre kaendi ni Kevin Ngala kawuok Okana Catholic. Ramogi winjore maler sana gima wuoro ni piny owacho ka gik moko osekethore kod ka giduogi wacho nwa bang'e
tinde wang'iyo kaka jo Kenya. Kamano Kevin Ngala kowuok Okana Catholic achiel kod Ramogi TV choponwa e yo makare Bombolulu Mombasa. Kendo Lera Dua mano Enos Anguka Woda Sembero kamano Enos kumnenowa ka intiere gwenge mag Mombasa gi ji mathoth manenowa odiochieng' kawuono mane mokelo giko mar chenro mar Rimore. Kamano kuom bet kode chakruok nyaka giko. Nyingo Chieng' Emmanuel jaloko marwa nen Belinda Biambo. Ubed gi otieno mokwe. Lazima tutafute, tukafunge. Yeah, yeah. Make it happen right now, not yeah.